Kani nyathi ni no biro gango kaka jalo mosebedo kandiko because ene nature. Jaluo ene na kata mnaka pokonyisi kata nani nyinge kata mnena nga tinga nga kido no. Moko jaluo in patrilineal oja nyadhi and superstitious. Superstitious. Uluor. Kamen keto hawe marach nyalu kitimo gini hawe marach. Jaluo maki. Nena kata kidhi odala. For example lo. Chon ka jadi girango lo okudhi adhen lo wadhi kao. Itero gimoro bet kanyo kokoto kan gwen keto gweno ng'ato ni mando ka bidhiye as opposed to Zulu or Kikuyu mena odonjo lo koyudo koro jaluo in superstitious and then of course mama biro gango kosele na kida it's how you're born anal paran kana ndala let me give myself as an example da bona ngelo mor Samuel so mama na pen kanyo kuber and it's a good land kon ai gigo iweyo nikichiluo entire koda to so jaluo is a suspicious person but then they have to show kumagintie and they have gero wo gero ngama jagorwo ngama terra karaila ne tek wacha dhitimu ginta timo goro ma mpira go dhitimu gidwa timo man is jaluo for you kuri winja and then all the time when discover kati buga mandiko juluo gin ka gidak like chaka wach kendo kata seme kenya wood seme kenya game alego kenya ugenya idoka kendo jaka viti procedure nyagola yie kika kanya kwa chena pesa zake mano kende nyo nyagola yie kuri nyo kansa makaronjo kasta kano kunju nyako modhiadhia ile nakaka ile uchai magi kwa kwa ndar modhiwa kuri nyaka team gin manso ne en part of culture what ayi manifest because la yie okunyaka nyuomi if whatever it can be a lot of cause lakini no nyuomi kori morgo nyeni nyuomi nyison kata kumidhecho kende ka joka accept sharoto no nyuom doka par mwana eno maidalane kikitugi na kanyom ngato dhok tena kunya lonje na pole nyuom kana mna jidhok tena kana ndakitero pesa kata mna DL eloko kuma koti ngero lakini dwaro adhi yangi ngi yako dhia kile yang kabzi wacho ngandalo bakoro obeto nyatheni nyara chabno okele wachi mano nyomama nti nyadhi mabiro and then okine watch customer nyumo dhok no kaka wacho nyumo dhok no inyalo mismo kitimo gino to chien ka tho wuok ni ti wacho no poko nyuome you have to do it again hapa ni winja kanyo so that's why gigo important wangi nyaka nyuom ngato kibiro nying chal ichako nyinga tiena nyanga wino okichaka nyimbo na tienu basidis na nyambo la bugini kata mna nyithindo tindo kwa lunga na genye mago magatieno basidis la bugini but lakini watemo kaka nyuol nyathi moro and then mano time onyuole and then ichako go ngato julo ne chakuji the time no bobedo president no chako Obama kabisa nyora gwamba kwa nyotho wai mochakra la ngeny kabisa that's how you lo chal to bede paro ka intermarriages sane ka koro keny masa moro an kaka nyaluo samoro kenda kana gi kabila machielo bende lalo kido gi timbewa waneno kata mna kao nagi bende ahinya nyachuo bende tinde iseyo ne ok ginyuom nyiluo ahinya gijolo kabinde mamoko samoro bro lalo to gi timbewa nikech nyithindo bende tinde kwa luongo wanyalo luongo ni Cynthia Rose orumo gi kai